maticha dek tarik 25 dwe ni mar auchiel kalure kod report mar Kenya National Commission on Human Rights. Kachop nyoro odhiambo, KNHCR wacho ni ji 19 osewito ngimagi kama moko 531 noyudo hinyruok mopogore opogore ka ji maromo 15 olal godo ka ji maromo 179 to nobila omako. Kamano bende ji 2 nobambi kama moko 2 bende nobambi gi ji mathoth. Achiel machielo notonye bembo mitimo gi ji mang'eny. Kenya National Commission on Human Rights okwedo rocho ratich oganda manotimore ng'anyono kendo dwaro jogo duto mowinjore okaw ting' msalap gi giwegi kuom tim marach makamano kendo familia manowito jogi mondo yud ratichgi.